Ramogi TV, Nairobi. Kweth mar Jogoro mongirore eten migepe mopogore kotel kod Jogoro e migawo mar arita kwe ne otimo limbe matich e kaunti ma Kisumu kama ne gichuo wang'gi e chenro mag dongruok e kaunti no. Jotelogo nolimo paw ndege ma Kisumu kar gero ute manego gi yot ma Lumumba, kar tiegruok mag chenro mag nembe kod kar romo maduong' ma Kisumu. Chenro duto michwalo gi piny owacho kaka yot ting'o malo dongruok. Millicent Adhiambo ni kod ler mathoth. Kane otel negi kod jatelo mongirore migawo mar arita, Raymond Omollo, jotelogo ne ochako odiochieng' gi romo moyiedhi kama ne girango kaka inyal ber chenro mag mbui mar piny owacho, e-citizen mayangore ni osebero chenro mag piny owacho maromo gana 22 pacho ka. Of note is the progress that has been made with regards to service delivery to the people. You know about the services that we offer on the e-citizen platform, which have increased to in excess of 22,000 services. We were reviewing issues around various legislative kuma karhem komar tudruok ndeke ne ogerie mar bero wuodh ndeke pacho ka. In Nyanza region, we have picked on 4 key projects that we are visiting, starting with this particular project at this facility, Kisumu International Airport. This is a new tower that has been put up to support the aviation and the team at KAA together with the KCAA and all the air operators. Aviation is a highly regulated space, and we must be up to standard as per the ICAO international regulations. And one of them is to ensure we can access end-to-end of our runway. And that is one of the reasons which necessitated the construction of a new control tower. Negilimo bende kar tudruok mar chenro mag nam kaka yor bero weche arita, limbe, tudruok, wuodhe kod ohala e nam lolwe. Visiting the Kenya Maritime Training Center, which is also supposed to help in supporting the search and rescue operations and navigation within Lake Victoria. Bang'e jotelogo ne ochope kar dak ma Lumumba mar chweyo wang'gi e gedo mar ute manengo gi yot, chenro manyaka sani ndiko rowere 1,200 pile ka pile ka utego oting'o dhoudi 2,384. One of the critical pillars of affordable housing was to generate employment for our people. We are already doing another 18,000 units in this region that are ongoing. So we can see the essence of what we are doing in this region and in this country in terms of affordable housing. Minewa ka achiel gi nyithindewa oyudo kama ginyalo yude daily bread kendo adiera mantie. Weche mag insecurity orumo Kisumu. Nikech ang'o, vijende oyudo kama giwuok gokinyi ka gidhiye karomo odhiambo ng'ato oseloso gimoloso. Omiyo wanyalo chiemo kata kok wakwayo ng'ato kaka wajoma mine. Kaka rais nyowacho ni odhi ndiko plumbers ta. Warite 2027 ochak koda. Etie gedo mar karomo manyasani mong'ere ni Kisumu Conventional Center maigero e bomano igeno ni biro miyo rombe madongo machalo mag loch gwenge kod mamoko chope boma ma Kisumu. And where there are gaps that needs us to intervene, whether there are issues with the completion status, whether there are issues around funding for them, or whether there are issues around to adjust or readjust how the programs are being implemented. And also to be able to create or have a justification for the need of expansion of some of these programs. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Waduwe boma Nairobi kama jodongo luo